Ogai Mado Martha Koome okwayo jopiny mondo ogol lipot mag buche mag jodong gweng' kaachiel gi jong'ad bura madwaro asoya e kinde manyo ratiro mag buchegi e doho. Koloso e kinde chenro mar yango chenro machielo mar yudo ratiro e doho kata alternative justice system e kaunti ma Kisii, Koome nokwayo jong'ad bura mondo mi kik ng'i gi kaw asoya mondo mi jopiny oyud ratichgi kaka owinjore. Koome bende oyango ni nok mar omenda e pok mar bajet madhine bad migawo mar doho oseduoko gi chien e dwaro margi mar gero doho manyasani e kor gwenge ma pacho ka. From Kisii Law Courts, I wish na utulivu wa ndani mfumo mbadala wa haki. As we deliver this baby of AJS, one thing we have to protect it from is matters of corruption or bribery. This we have said many times as the judiciary, we practice and encourage the policy of no corruption in the judiciary, because indeed corruption in all its formats, bribery is a crime. Tafadhali mambo ya hongo, bribery, corruption lazima isimame, msikubali iingie. This is the only region under the old 8 provinces that does not have a new court. We look forward to working together with all our partners to make this a reality. In full support of the launch of the AJS program in Kisii County, and at the same time, we call upon the judiciary to be vigilant and quick to tackle any and all of the challenges that may and will arise in dispensation of justice by way of the AJS.